Ing'eyo awinjo mheshimiwa Widi kaka wuoyo. Kendo wacho maler ni pesa onge. Owacho maler. To magi joma nodonje sirkal monyiso ni gin gi plan. Giwacho ni wan gi plan. Wadonjo to wachake mana bottom up. Mogo dhi bottom up. Mafuta dhi bottom up. Ne giwacho ni gin gi plan. To kana gidonjo, gido kaka gini onge gima ginyalo. Tijni otamogi. To ing'eyo mheshimiwa Widi wacho kama ler ni kata sirkal ni pesa magichul jotich onge. To jo kare no nyisowa gik moro cha ni gin ne gisechoko. To pesa magichoko e pesa mimiyo ji. Iwinjo? Eme pesa ma sirkal tiyogo. To kara pesa mane jo kare ochoko ge en kanye. To kane ng'iyo kane gidonjo bati. To rigiji no wacho mani anodwa 1.5B. Nyone mtokni, kiana ngo, timango, to king'e office Ruto to ne giwacho ni gin koro gidwa timo safar. Gidhi pinje maoko, to pesa ma iwacho ni onge ni, to mane gitimo gigi, to no ya kanye. To sani week ka week gichomo kia kure gidhi lemo. Week ka week gichomo kia kure kia gidhi timango. Gigo mana siasa. Pesa ma gitimo gini ni gigolo kanye. Emomiyo wan wapenjo kaka Azimio. Nunyisowa ni kudonjo, kuketo muma piny, tudhi duoko gigo piny. Uno mano wacho, wan ok wawacho. Koro ka uno wacho ni un koro une sirkal sani, to un gi plan, to plan obago ere gima udhi timo sani ma ji nindo kech ji tho. Nendi neno dweche mokalo cho, Samburu, ji chamo mana le, ma ok di cham ngang. To ni wan gi sirkal. Emomiyo wan bati, wan wawacho ni puro to ji puro. Kata wan gwenge Azimio, kumwane gi teko, ji puro. Mine wapuro, wone wapuro, owete wapuro, ji puro, wani jini ya puotho. To kibiro Nairobi ka bende, nitiere jo maonge puothe Nairobi ka. Gin gima gigeno, jo modak Aban, Kisumu, Nakuru, Mombasa, mogo ma iuse duka cha. To jogi be mana chulo mondo ushuru mowacho ni. Bel gichoka ni. Ere gima wadhi timo, mondo mi waduok mogo ni piny, mondo ji te oyud yot cha. Mane gima wawacho. Okay. But yada ni mondo akony.